kanye makoro msema kweli dhi wuok e siasa kech ko wacho ni holo jachien kare ma wantiere godo ni kik walengre mach that's actually what is going to happen kech kidhi ng'i kama sani ndige ni ji nyaringo one term to kwa dhi chopo machiegni gi election jiri chopo niya ane uwacho ni aja one term to agenda na matimo yana achiel ariyo adek. What is your proposal mar health? What is your proposal on infrastructure? Ere proposal ni makigolo pesa ne? Ere proposal ni midhi chulo gogo pewa mag Kenya? Sama koro jidhine no ka answers go koro onge. Then we'll nini there. But aparo ni also statistics no ber miyo jogo mane office be koro temo tiyo matek to the benefit mar japiny. Nonro go ini yie kodgi. Magin for Ano ka yie kodgi. Ano ka yie kodgi nikech an ka wuok Nairobi ka adhi Migori tadhi e constituency na. But I have also taken time. I've been to Tana River. I've been to Taita Taveta. I've been to Kwale. I've been to Kilifi. I said the Mandera. I said the Nandi. I said the Western. Kuonde madhe ye. Kana eno gine kamano. Tana no kaji mora mora. Ano kaji mora mora. Kendo ju wacho na gik modwaro to poko chopno but waneno signs mag gik moko matimore. But the biggest thing makoro sani be koro konyo ji en wach mar kwe ma broad based okelo. En wach kwe mar broad based. Kech king'iyo kata critics mane ji gore for example gi wach mar SHA. Jo kanisa mane go uwi kaka jo kopere. Mai wacho ni kesen Mary's no dhi olore Kakamega kocha ni kene poko cholo. Kane odhi ogolne gigi ng'eni sani gi umo dhogi te. Sani ok gi criticize. Sani onge ng'ama criticize at all. Neno ka jo private sector, the private hospital association nyo wacho ni gin koro gi suspend mondo kik SHA dhi negi to gitwo nango ni scheme mar jopuonj to kik gol kuomgi. Manyiso ni problem margi is not necessarily SHA. Ka wach ni gimbe gionge problems, SHA onego resolve gigigo. But manyiso ni giluor niya the previous method mane sirikal kao pesa to keto hospital achiel. Ka en Mark Nyamita Medical Center en Uriri to ket kanyo. To wacho ni jopuonj man Suna West akoni nyaka ka unuberi gi kanyere munyalo thiedhe to pesa ne miyo hospital a capitation makanya. Sani koro gole it's on a claim basis to magi SHA. Hospitali manyicha yudo pesa to jotuo kodhir gi ka. Nyaka gigo uwi. So painful transformations are happening Koko nyaka bedi. But wano nyalo mana urge president. Kecha dieri makende. President otamotiyo matek. Okay. Okonindi. Okay. Kinene. Back and forth kone gi kocha mondo Kenya odhi to the next level. Yes. Ntie joma sei ni okimi governor Ochilo Ayako thuolo mar tiyo. Ikase mana ni okoti pile. To ini misewacho kanisa yiero podi. En wach mane? Trevor, anan Nairobi ka. Anadhi mana dala weekend. To nitiere gige wa tije wa upogore. Tan kinena kadhi dala kata Friday, abedo Friday, Saturday, Sunday, Monday. Ayaw class.